machiegni e chenro machielo mar mine wacho. Miyo ma bende wantiere godo odhiambo ma kawuono en miyo ma kane wago kode mbaka to nyisa ni kochiew gokinyi to oyierane to odiochiengni endi odwa bedo ng'awa nikech en gi lemo mopogore opogore, en gi gik modhuro ma bende otimo. Iluonge ni Mercy Odhiambo. Watudre kode ka entiere piny ma Switzerland e boma maduong' ma Geneva ma bende mokwongo kapok wadhi nyime koda twak wang'e matuta. Oimore Mercy? Oimore. Mbaka ma wagoyo ni akele e yamo. Ikele awinji. To kapok inono mano matut ne jo neno magwa, inyalo mana ulore to Mercy Odhiambo en nyakanye to otimang'o? Koro an Mercy Atieno anyalego Komenya. Okeo Kisumu Nyaera. To adak Geneva. Nabiro Switzerland higa mar 2003. Omiyo asebudho kae. Nabiro kapod atin, sani adika asechamo skari moromo, chumbi bende asechamo. Koro nabiro somo nabiro somo bedo jatend hotel. Koro ka asetieko mano to chako tich, natiyo matin e hotel kasto mano kanoserumo, kanasebedo mama naneno ni koro ok adwa tiyo ngeso Jumapil adwa bet gi nyathi. Koro awacho ni we amany tich mar office. Koro sani atiyo e office. Asetiyo gi UN, asetiyo gi NGO mang'eny. To koro sani ane NGO moro kanyo maloso yedhe malaria. To mane tich matimo mondo achul kuma adake. We amaki gi kanyo mondi. We amaki gi kanyo mondi. Nikech ing'e ni paro ma ji mathoth nitiere godo en ni ng'ato kodhi loka, thothne iwacho ga ni kidhi loka to ket sombi kando. Wach neno mar ni yudo white collar jobs kaka wakete tije mag office okiota, ma bende nyiso ni ji kochopo kanyera neno ka samori wuoyo nege ni ina kono ero iluoko ji, kati iluoko, kati iwecho, kati iluoko sande. Tini wacho ni isebedo kanyero ti itiyo ne kembe madongo pinya mangima. Ere kaka nichopo kanyo? Koro nikech an ja Kenya nyaka wach ni Nyasaye manoketa kae. Joshua teko ni God. No kachako e office. Asetimo gik moko te. Aserito nyithindo, aseluoko udi, asepedho kitendni e hotel, asetimo gik mang'eny yawa. Asetimo translation, natimo ne police translation. Asetimo gik mang'eny ahinya. Asepuonjo nyaka Kiswahili, jaluo mapuonjo Kiswahili. Asetimo gik mang'eny. Kuom wacho adier, nitie jok mabiro to gidhi maber to giyudo. Nitie jok mane wabiro go koa Kenya, watieko somo, giyudo tich direct, or gin ne gitieka ni to giyudo tich e office to odhi kodgi maber, nyaka sani pod gidhi maber. To nitie jok ma ne watieko go pod gimanyo yo. Omiyo kila ng'ato nigi hape. An hapa nodhi kamae. Lakini nachope nikech gimoro achiel an akia bet piny Cassandra ka neno ka gik moko ok dhi maber, akia ling' to akia bet piny. Omiyo an ng'at mamanyo. Koro ng'ato nyaka bet gi kinda. Ok inyal bet ng'at marito mondo ng'ato okonyi. Kineno ni ng'atni ok konyi, many ng'at moro mabokonyi nikech konyruok to nyaka konyi. Kuom wacho adier ni ng'ato timatima gimoro kende, an pok aneno ng'at matimo kende to dhine maber. Nyaka bede ng'at moro mamako lweti. To koro mane gima tek yudo. Ng'ama mako lweti gi chuny achiel. Mane gima tek yudo ka in loka kwe. To mari wacho kanyo ni en Nyasaye, lakini bendi wacho ni giteko mari, gi kujituma ma ijituma emomiyo ni ichopo kodego eko. Kembe mabende setiege, wang'e ni gin kembe mabende ji mathoth digomb mar tiye, digomb mar chope.
ne ng'at ma diher mar chopo kanyo. Ing'e ni ng'ato nyalo winjo Mercy to wacho ni Mercy sani tiyo ne Medicines for Malaria Venture, abende adwa mana nadhi lo kata ati ne kambi. Biro mayot kamano koso nitie wuoth moro ma nyaka iwuoth? Nitie wuoth ma nyaka iwuoth. Koro gima ji mang'eny kia en ni koro kaka UN koso kata Medicine for Malaria kanyo, ka giketo ni okay, wan gi tich kae, ji e piny mangima bochako. Ok en joma ni Swiss bodwaro, joma ni America bodwaro, joma ni Kenya, koro kata kindiko CV mari nyaka indik king'e ni kae idhi piem gi ji elfu. Ok en in kendi. To onge kendo ni ng'eyo ng'ato nyalo konyi ni ng'ato bo wacho ni ndik kamae. Lakini chopo kuma machine ma nyaka ng'i gigi. Nikech sani donge nitie AI. Koro machine ma ng'iyo gigi, onge ng'a nyalo konyi kanyo koro en in gi Happy gi Nyasachi. To kendo ji mang'eny pod wan gi paro moro ni okay, ama wacho kizungu na ber, mano kende madwaro. Ka sidhi yudo ng'ato ma kizungu owacho, French owacho, Russia owacho, Spanish owacho, kaito piem tich achiel. Koro kata ka ne gidwaro ng'at ma wacho English no, dong ibo wacho kizungu nini, to ng'at machielo cha biro gi dhoge ang'wen, ibo kawo ng'at man gi dhoge ang'wen no. Omiyo mane gimoro achiel mosekonya, nikech naneno ka ji mang'eny mane wan go Geneva kae no gipuonjre French, to French ne ma wadak go kae. Koro awacho ni gini nyaka puonjra, nyaka an be awach French ni maber, to gino oyawona yore mang'eny. Omiyo mano gimoro achiel manokonya. Gimoro ariyo manokonya en naloso osiepe gi ji mang'eny, to ji mang'eny gino wachona kaka gik mane gitimo mondo gichop kuma gichopeno. Koro kikawo mar ng'ani, iketo gi karachiel, to inyalo yudo koro yo achiel manyalo konyi in kaka Mercy koro. To emago duto Mercy wacho ni tich ma bende tiyo kono ero ing'iyane to ikonyo ji nade, ibende nyaka iwach ni iduoko lweti. Wabo chako gi gik mitimo gi jo Kenya Geneva kono, kaito bang'i ibo nyiswa mago eko ma bende ijiwo godo oganda pacho kendi. Wachakane gi Geneva. Koro Geneva kae kaka namanyo tich namanyo tich 2010 nyaka 2014 kanyo nok ayud tich madwaro. To koro kanyo nachako koro manyora gi mon bende mamanyo tich, mondo ka waromo to koro wawuoyo, wawacho ni into mari odhi nade. Eka neno ni koro ka wate wamanyo tich ok wakonyre, achako luongo jok ma bende nigi tich. Koro ne wadhi wabet piny, wachiemo, waloso. Koro biro bedo club moro ma koro waluongo ga Geneva kae ni Networking in Hills Geneva. Nitie Networking in Hills Kenya, lakini nitie moro Geneva kae bende. Koro kaka nachako mano, wabedo mon manyalo bet karachiel, to waloso, to wakonyre, gi manyo tich, gi dak piny kae, mondo ng'ato ng'e ni ka timo mae tanyalo yudo mae, ka ma okethore to mae nyalo losore. Bang' mano kendo gimoro kendo matimo, an jagoro mar nyikwa Ramogi Switzerland. To koro mae to en group marwa, to en bura ma wakonyre, waromo, wabulo ring'o, wachiemo, ng'eni wahero chiemo, jo Kenya wahero chiemo. To sama wachiemo ni to bende wakonyre. Ng'ato ka gimoro timore ne dala kucho, isolo ne pesa. Ng'ato ka nigi gimoro maber bende isolo ne pesa. Koro wabet karachiel kaka nyikwa Ramogi. Mar adek, mato nachako nyocha, en aromo gi mon ma jo Kenya, nikech naneno ni kaka mon wan gi gik mang'eny Geneva kae mag jo Kenya.
waromo ga kaka jo Kenya, wabet wachiemo wakonyre. To gima naneno en ni ka waromo kamano to mon ok wuo ahinya, chwo ema loso, nikech kuchako koro wacho gik moko kaka gik dongruok, wadwa ng'iewo mae, adwa ng'iewo ot, adwa ng'iewo puodho, adwa ng'iewo ang'owa, to chwo ema loso, mon ok los. To mon bende ng'iewo gigi. Koro apenjora ni to ang'o matimre kae? Koro awuoyo gi osiepna moro awacho ni ning'i gimoro, walos mar mon kende mondo warom kaka mon, walos mondo wawach kaka wanyalo dongre dala kucho. Gik mantie dala ma ji kia, ing'e ni kata kano pesa, samoro ng'ato dwa kano pesa mare mondo obede gi gimoro matin mare kaka dhako, to magi gik mane ok wanyal loso kuma chwo ng'eny, kuma chwo nitie. Koro wachako timo mano, ne watimo mokwongo, nodhi maber, koro warito timo mar ariyo. Koro magi gik matimo kae, kaparo moro tabo medo. Aya, wabiane koro Kenya. Koro Kenya bi ok diwil gi Kenya. Ino kaka an ja Kenya ma kata president. Utoni mane kaka ung'eru? Ung'iyane to lwedo. Mane kaka wang'ere. Bracelet mar Kenya. Kadonje bas matimo lweta kamae, taneno jo Kenya wacha, koro an kuma ber. Koro Kenya an e board mar Pangani alumni, nikech nasomo Pangani, to an kana somo Pangani ne pod Pangani en provincial school. Koro ka ne Pangani odhi mobedo national school, gimoro mane waneno en ni nitie nyithindo mane wuok dala koso giwuok kuonde moko ma jonyuol gi ok nyal. Koro ka gisechopo Pangani inyalo chul fees mar higa mokwongo, nikech jo dala ochoko pesa, gikonyore, lakini koro kochopo higa mar ariyo gionge pesa mar konyore. Koro wachako manyo kaka nyithindo ginyalo kony. Koro an tija komiti no en manyo jok modak loka manosomo Pangani madwaro konyo nyathi. Koro inyalo kawo nyathi, wacho ni okay, abo chulone higa mangima, abo chulone nyaka otiek, koro in ema iyiero kaka ofukuni nyalore. Kaito mar ariyo gimoro kendo matimo, an gi osiepe mang'eny man gi NGO matindo gin NGO matimo. Ing'e ni NGO ok nyal bet matin. Kikonyo ji tikonyo ji, kata kikonyo ng'ato achiel mano bende ikonyo. Koro kaka wik mabiro abiro Kenya, nikech abiro osiepna moro ni Kisumu, iluonge ni Esther. En gi NGO, koro wadwa dhi nikech wadhi e skunde moko, walos gi nyithindo manyiri kuom ngima. Ing'e ni sani gik moko mang'eny timore ne mon, ne nyiri, manyo pesa mayot. Samoro ng'ato neno ni an ngimani tek, anto kaka ahero pesa, lakini ngimana ahero molo pesa. Koro ing'e ni samoro nyalo konyo ka nyathi oneno ni kara nitie jok moko matiyo, nitie mon matiyo to yudo pesa gi, ok ni nyaka dichwo ema miya pesa. Koro kata ka wanyalo konyo nyathi achiel mondo kodhi university to kochak manyo chwo mondo omiye pesa, kaito bang'e otho, mano nyalo konyo. Mano ni kare, erokamano ahinya. Achiel kuom wacho ni skunde ma bende uloso gi nyithindo e weche gi eki mag ngima mar nyodo, mano section reproductive health. Iwacho ni nitiere gima lit ni ahinya, weche go eko mag iye mohiu, nyiri wacho ni mako iye, gidhi tedo chon kapod gitindo. Ing'e ni an nanyuol ka an gi higni 28, to kang'iyo taneno ni gik mang'eny manodhi maber e ngimana, nodhi maber e ngimana nikech ne aonge gi gimoro mamaka. Kokendi, ka in gi odi, to ka in gi higni 21, sawa. Lakini kiseyudo nyathi, nyaka ipar nyathini. Koro kata ka ng'ato temo konyi to ok nyal konyi. To gino litna ni koro tinde ji wacha ni ne gitimo penj, nyithindo higni 14, nyithindo 3 nigi ich, nyithindo 10 nigi ich, to gini ok thag ji. Anapenjo ni yawa, wuon nyithindo gi ni kanye? Nyathi ma higni 16 nigi ich to ok thag, unu neno ni mae ena ngima.
Kochopo igni 18 en gi nyithindo 2. Koro kata kitemo konye ni dwa tere college moro, ibo tere nyaka kanyo. Onge kuma onyalo dhiye, koro ngimane nitie kuma koro ngimane nochopo. Koro kata yudo dichuo. Obo yudo dichuo mane maboyie gi nyithindo 2. Koro obo yuda chuo maparo ni mae single mother. Abo kawe, akadho kode, atimo gima adwaro timo. Koro ngimane rumo nikech nochako chon. Mabende en gima lit itoni litni sana en wachnero mabende pod omedo jiwo godo joma mine nyithindo manyiri mondo kuongi los kari mondo ibed gi gimoro e ofuko mari. Nitiere ka wandiki kaka jandiko nitiere buk mindiko iluongo ni The Silent Backbone. Bugni en e wi ang'o, tang'o miyo nindike? Koro The Silent Backbone en book mar mental health. Koro kaka nachako tiyo office, gimoro achiel mananeno en ni nikech atiyo office kaka aparo ni anyalo wacho secretary. Koro gima naneno en ni tijni in gi gik mang'eny mitimo, nitie kaka jineni, to nitie kaka nyaka ibed. Koro kaka an, ka adonjo e office, kila ng'ato nigi shidage, an ema tija en loso shidage. To naneno ka jomoko mang'eny, kata an be nochopo kuma nachope kamano, gichako bedo gi gima tinde iluongo ni burnout. Iol aol, iwinjo awinja ka gik moko tek. Samoro ok iwinj kata ka ji oheri, iwinjo awinja ka ngima tek. Koro nikech atimoga mentoring, akonyoga jok matin madonje tijni, awacho ni nan gi mbaka gi mang'eny magisewachona. Koro awacho ni we aket gigi e book, kaito amany kaka ginyalo konyore. Koro ka keto, okay, awach ni boss ni thagi, ogoni simu kata weekend, yani itiyo atiya mitiyo, ionge kata break. Koro kaka inyalo timo mondo kik iyud burnout. Ami gik minyalo timo manyalo konyi. Koro aneno ka mano gima ji mang'eny nohero. Koro aketo gi e book, e bana loso koro book miluongo ni Silent Backbone. To koro bugno kaka nasetime koro tinde gima timo kampuni mang'eny kae luongaga mondo adhi awuo kod joma secretary office gigo mondo apuonjgi kaka ginyalo dak ka ngimagi mar mental health ok hinyre nikech tich magitiyo. Nikech ing'eni thothne stress e kar tich en gino mahinyo thoth oganda. Ok ginya ng'eyo, jomoko wacho ni tijwa ni en tich mantiere gi stress, to king'iye maber en gino ma bende hinyo ngimane, bende miyo productivity dok piny, kata ok obed productive kaka nyalore. Joma tiyo, ang'eni ok en office kende, kamoro amora ma ng'ato tiye nyalo bedo ni entiere gi stress, nyalo bedo ni entiere gi paro mang'eny ma entiere godo. Mana weche 2-3 moko ma bende inyalo nyisogi mijiwo gi godo, kata kaka ginyalo yudo kony. Koro nawacho ne ng'ato ni manyo pesa ber, lakini ngimani oloyo pesa mimanyono. Nikech ka pesa te miyudo, ing'eni stress bo miyi tuo mang'eny. Ng'ato wacho ni an gi ulcers, an gi blood pressure, an gi kiang'owa. Magi gik ma pesa miboyudogo bo rumo e thieth. Koro kin kama ineno ni kae ok ber koda, ting'eni gimoro en ga ni ok en kata ni tijno ema tek, samoro jomitiyogo ema tek. Kineno ka en kuma ok ber, environment no ineno anena ni mae kuma ok anyal bet, chak manyo kamoro. Ok anyal wacho ne ng'ato ni we tich nikech an ok abi pidhi, lakini chak manyo kamoro, to sami manyono ibed king'eyo gik midwaro. Nikech gimoro matek en iwacho ne ng'ato ni, ng'at mamanyo tich, ipenje, owacho ni an anyalo timo tich moro amora. Ting'eni onge tich miluongo ni tich moro amora. Nikech ka ni tich ma ok ihero, tich ma kichiewo gokinyi tiwinjo ni mae en ting' mapek,
tijni dhi bet matek, ok ibi time maber, to bo miyi stress. Ng'ato bo kuni akuna matin to ok inyal. Ka en tich mihero to inyalo time maber moloyo. Omiyo many tich mihero. Kineno ka tich miyi stress, weri gi tijno, chak manyo moro. Kaeto mar adek, ibed king'eyori. An kawuok e ofis, tawuok e ofis. Gima notimore e ofis aweyo kuno. Nikech ang'e ni kachako parora gi gik manotimore kanyo, abo chopo e ot, to jok manie oda ema koro adwa chako dhaogo. Koro aonge gi kuma amor. Ok amor e ot, ok amor e ofis. Koro an mago gik moko ariyo. Ineno kaka jo America wacho ni separation of church and state. Gima ni koni ok donj koni. Kinyalo bet ng'at ma giki ok makre, mano di bed maber moloyo. Iwacho ni nitie samoro ma bende iwacho ni kichopo e rangach mar tich to gik ot iweye ot idonje tich. Sami wuok e tich kichopo e rangach kanyo, gige tich bende iweye tich, iniwuok idhi e ot. Aneno ka ote ng'eny kendie, to kapok wasomo otego, dimiwa maling' moro, nikech ing'e ni gwenge ma wadake kata piny Kenya kendie, tuo ma malaria ni malo kendo pod nego ji. Ang'e ni nitiere chanjo moro ma piny Kenya en achiel kuom pinjego eko mane okete chanjo mar tuo mar malaria gi Ghana gi pinje mamoko. En ang'o kendo mabiro maber e wi tuono mar malaria? Ang'e ni okini jawuoyo e lo kambi mari, lakini nyamiwa maling' achiel moro kanyo. Jok manie LinkedIn nyalo dhi neno video manaloso mar LinkedIn kuom tuo mar malaria. No, tuo mar malaria, ing'e ni gima wang'o iya kuom wach tuo mar malaria ni, en nitie pinje ma gisetieki, mane nigi malaria tinde giongego. Omiyo en gima inyalo tiek. Lakini mondo otieke, mane gima tek. Ing'e ni chopo kamoro matek, lakini donge nitie jok mosetimo, omiyo wan be wanyalo timo. Higa mokalo noket yath mar nyithindo matindo, nyithindo ma newborns, nyithindo moa nyuol, nikech ne gionge gi yath gi mar malaria ma special margi, koro mano bende nitie. To koro pod warito, kineno jok manie LinkedIn koneno video mana loso mar mano, en gima diber abeda ka yath achiel ma ng'ato muonyo dichiel kaito tieko malaria dweche 6 kamae, di bet maber ahinya, nikech malaria nego nyithindo sani 2,260 ok en gima ber. Apenji, yath achiel ni en yath mar chanjo koso en yath tieko malaria? Nikech ing'e ni nitie samoro mano e the objective, dreaming of the future. Koro ong'iyo ni kinde mabiro malaria. Aboro ni video no mondo ne. Anene LinkedIn kanyo. Koro lek ma bende untiere godo en ni yath achiel ka omuonyo to malaria ok maki kuom dweche 6, ma bende aparo ni en gima ber. En gima ber donge, lakini sani onge, lakini ka dibed jo research lose. Jo research manyo. En gima kobiro to bobedo maber, nikech anya paro kinde moko chien kendi iketi dose mar ndalo 5 gi sandan e wiye, to yath be kech, to kero timre na ndalo 5 be ipo muonyo ndalo 3 odiochieng' mar 4 wiyi osewil. Iweyo ni malaria no lal, koro ok iwinj marach in iseweyo yadhno. Thoth ji mantiere kae Masi kwayo namba. Ageno nun maber, akwayo namba mar wendo. Kama chero nyisa ni Ansiaya Kababa. Abenda nyalo chopo Switzerland. Mano Okoth Frederick. Openjo ne bendo nyalo chopo kono. Ng'at machielo. Jael, penj na jabeno to bende. Onyalo mako lwet ng'ato. Kani koro mako lwet ng'ato e yo mane. Machielo bende penjo keni to gin thuolo mage mantiere e piny ma Switzerland ma bende ja Kenya nyalo yudo kono. Nyocha ng'ato nooro na message, ng'at man Kenya nooro na message owacho na ni kaka oyudo scholarship mar timo PhD Kenya. An nakia kata kaka ng'ato chako manyo PhD Switzerland.
kaka ng'ato chako manyo PhD kae to en noyudo omiyo gik moko nitie an ok anyal wacho ni ang'eyo gigi te nikech kaka wacho an nabiro chon to nabiro somo koro ka ng'ato penja kaka idonjo e skul mana nyalo ng'eyo lakini kaka iyudo scholarship kaka nikech ok gin gik masemanyo gima anyalo wacho ni ang'eyo Geneva kae ji mang'eny mang'eyo ne gibiro gi ofise mag UN gi gik machal kamago to kaka ne gibiro ne gitimo application online to giyudo sani tek ang'o momiyo tek nikech kaka ute ung'eyo America nogolo funding koro gimi UN pesa omiyo UN sani onge gi pesa omiyo nyalo bedo matek lakini gima tek ok wach ni onge nikech pod ji yudo omiyo anyalo wacho ni yore nitie gima nyalo wacho en ni number 1 kik ng'ato wuondi ni ichule pesa ni obomiyi yo mar biro Switzerland kaito ibo yudo tich direct onge gimoro machal kamano ka ok yudo tich gi kampunde manyalo loso ni otesego to kibiro kae to in ibi abia kaka in ming'e kaka idwa biro lakini ok ibi yudo tich mayot kaka imanyeno akia kamano manyiso ni kuong imany tich kapok ichopo Switzerland ok ni chopo Switzerland pok imanyo tich kuong ing'e kaka ibo chopo kaka ibo chopo kuong ing'e kaka ibo chopo kin ng'at ma idwa sandori idwa manyo yore gi kaka idwa donjo chini ya maji mano bende tek nikech uneno kaka piny oselokre sani kuma iwuotho e ndara polis osewacho ni bika passport papers nikech sani giriembo ji omiyo kibiro ti bigi yo mong'ere aya ji mang'eny mang'eyo nobiro gi UN jok moko nobiro gi kend jok moko nobiro limo ng'ato kaito gi okendgi okay yo mayot yudo en kend wazungu gi ohero kendo ji koro yo mayot yudo en kend mane ji mang'eny mang'eyo manobiro kae nobiro gi otese mag kend aya sawa paro ni but maduong' en ni ng'ato ng'eyo timane nonro mar ng'eyo to yo mane manyalore ka en somo keny ma bende iwacho to gi tije mamoko ma bende nitiere kane wachako nikech masisa warumo kane wachako alieko mbaka moro mane wagoyo kiwacho ni okinyi kichiew tiyiero ni to kawuono idwa rwako wuoche mane kawuono ni chiew ti rwako wuoche mane kawuono na chiew arwako wuoche mar tich nikech ne wan gi chokruok mar yedhe moko ma waloso koro to nagiromo gi joluo 4 ma kawuono nawacho dholuo mang'eny ahinya koro mane tich mana chiew go kawuono kiny to an gi nini kiny to aseng'eyo wuoch ma borwako kiny nikech kiny nitie mama moro ma onega bed ni adhi konyo nikech adhi konye translation nikech Kifaransa okia okay koro isetimo ma kawuono ing'eyo makiny kaito juma manyien kibiro Kenya bende nitiere wuoche machielo ma bende ibiro kirwako juma manyien abiro gi philanthropy shoes koro akia ni mano bata ngoma mag bata itoni koro irwako ne lada nikech ing'e ni koro en tich adwa rwako ne lada nikech wadwa di wuotho Kisumu no sasa erokamano ahinya Masediambo mana wachni mogik kawaloro wachni mogik jok mapenjo contact go gimanya e LinkedIn an okami ng'ato nambana okichiw namba inya yudore e Facebook nikech ing'e ni wantiere gi jowa moko ma bende nitiere dala kata gioge lony makare mar donje LinkedIn okay Facebook bende antie Masi Atieno Facebook
Okay. Aya, sawa Inyalo mara gibonena. Erokamano ahinya mano Kanyero Mercy mabende watwak godo kawuono ka intiere piny ma Geneva. Wacho kanyo noikore mar rwako lada mano koro kobiro Kenya kendi kaluwore koda wuodhe mopogore opogore mabende koro obiro time piny kendo wagoni erokamano maduong' kuom lerono matut ewi tijeni kanyakla kod gigo mabende itimo kijiwo ngima oganda e pinyno ero ma Switzerland kanyakla kod pacho kendie. Gikanyo bende mawaloro e chenroni mar mano Kanyero mar mine wacho. Nyaka juma manyien iluonga ni Jael Lieta, jaloko mara osebedo Wilson Ochuka.